waketo wiwa kamoro achiel. Waduoga ne weche mag sisi kwa sisi ni. Ochomo kanye nikech en gima isetimo gik mang'eny, isewacho ni ji mang'isi e mbui ni wakony ng'ani. But nyaka bede gi yo moro mochomo nikech aseneno kisegero daraja moro Kisii, jomoko bisetero negi liete dala, duka moko bisegero, tuk moko bende nyiewo. King'iye batut, tidwa nokaw yo mane? En wach mar konyo ji gi pesa ni gosen wach mane? Sisi kwa sisi ni wawacho adier. Sani ang'isi jopiny ni kendgi. Onge ng'ama biro, jo wasungu wacho ni nobody is coming to save you. Nobody is coming to rescue you. You are on your own. Koro between sani nyaka 2027, to jatend piny Daktari William Ruto, to kabi wuondo ng'ata maneno Ramogi kawuono, ok dhi konyo ng'ato kata chiel. Dhoge mit kaskari nguru. To komako microphone, to nyicho ng'iso ka ni jo boda gi, to mama ma uso sukuma ni, to emo di ting'o malo. Sani koro lokre ni koro jo CAS ema koro ting'o malo. Koro sisi kwa sisi ni ema di konyo mond liete, to ema di konyo school fees, to ema di konyo joma olorne gi udi, to ema di konyo nyithindo manindo kech, to ema di timo kidney transplant, wasetimo moko. Between now and 2027, okwadi yie ni jo piny inyore nikech jatend piny no riambo, to endelea riambo. Kod jalupne. Koro sisi kwa sisi is not, I don't want to call it a form of government, but it is, you remember Kenyans for Kenyans. It is a form of, it is an initiative that will ensure that no Kenyan suffers because we have understood ni pinyo wacho okubi konyo panto nyangisi to kajanabi okubi konyo ngando kata chiel gidwa ritre nyaka 2026 kaka dirumo to gichako timo gik moko, lakini sisi kwa sisi ni be konyo wakelo jopiny kanyakla, to be konyo wa loko pach jopiny ni ok ni seche duto warito jatend piny kata piny owacho to kara wana wuon wanyalo gero bridge. Wagero bridge, wapuonjo nyithindo, watero ji India itimo negi surgery, to piny owacho ok okonyo. Koro be change mind ji ni kwa makore, apart from konyo jopiny, wanyalo loko piny to piny obed moriere. Nitiere jomoko maseyo ni kimiyo ng'ato rech